Hata wale ambao Josiasa momakore kod Kenya Kwanza oseyo jatend piny machon Uhuru Kenyatta magiwacho ni siro kweth makwedo sirikal kata makedo sirikal tesre mondo omak lweny gi jatend piny William Ruto. Kotelnegi kod seneta ma Kericho Aaron Cheruiyot, jaod bura ma Lugari Nabii Nabwera kod Farouk Kibet giwacho ni Uhuru omi Ruto thuolo mar tiyo. Gigoyo debe ne jatend piny ma giwacho ni osegero udi modhuro ma nengogi oyweyo apeyni e gwenge mopogore e pachoka e kind mamoko. Ne giloso e romo mane obedo e Budalangi e kaunti ma Busia. Jana nimekusikia unaita wanasiasa wengine vinyangarika. Hiyo si heshima hata kidogo. How can you bring the country together if you exhibit bias, insult people and talk about things that divide and not bring people together? Kama unataka kuheshimiwa, wewe jiheshimu kwanza. Behave like a retired head of state. Stop behaving like a Janjaweed leader and you want the people of Kenya to respect you. Mimi jana nimeona eti kwamba kuna kiongozi bado anataka tena kurudi kutawala Kenya. Hiyo itawezekana kweli? Ati wewe unaenda retire alafu baadaye tena unataka kuomba kazi. Uhuru, hii mambo ya machama itakusaidia nini? Ni nini uliwacha huko State House niende huko nikuletee? Na alisema eti wale watu wana support William Ruto eti sijui wameongozwa na matumbo yao. Wewe kwanza ni product ya tumbo, kwa sababu baba yako Jomo Kenyatta alinyakua mashamba yote Kenya nzima. Yule mwingine nilimwona ambaye anaitwa Rigathi Gachagua akisema atafundisha William Ruto maneno ya siasa. Sasa nyinyi, huyu Rigathi Gachagua, huyu mtu hata kwanza mdomo yake vile ni chafu, anaweza ongea maneno ya William Ruto? Huyu Rigathi Gachagua amekuwa mbunge term moja, amekuwa deputy president term nusu. Sasa unashindana na mtu kama William Ruto?